Jaod bura mar Rarieda Otiende Amollo nobago Ramogi jotend arita kwe sub-county mar Rarieda mar twak ewi rochruok arita kwe ma osebedo e gwengego ka juma mokalo bila achiel nowito ngimane e gweng' ma oyude tok ka jopiny rodhi gino ma oseweyo ka oganda maromo 17 omaki gi obila. Otiende wacho ni giwinjore mar bago romo e kind jopiny kod obila mar twak ewi yore mag kelo winjruok e kindgi, komedo ni obila owinjore ochwala timo nonro margi mapiyo mondo jogo ma ok oyudi gi tudruok moro amora madine kel nek mar obilano owe thuolo mar dok pacho. Mae biro tok ka MCA ma East Sembo Gordon Onguru chwalo ng'ur margi ne od bura mar kaunti ma Siaya kowacho ni yore mag wuoth kod ohala oserochore mokalo nyaka ne obilano wit ngimane. Ne ginyisowa gima notimre koluwore gi ripodgi mane giyudo kuom polis wetegi. Wan be nwanyisogi gima notimre koluwore gi ripot mane wayudo kuom jopiny. Koro wawinjre kodgi ni ka gimoro nitiere to polis onego bi karwako uniform, onego bi godiechieng', onego bi gi chief, to gibi gi mtok polis kanyalre kata gitin kamano. Mar ariyo wawinjre kodgi ni ginyisowa ni gisemako ji madhi 17 kendo pod gidhi nyime gi nonro. To wawinjre kodgi ni joma notimo maundu tinyalo maki, lakini kik obed ni koro jopiny te koro bet kihondko goyo nikech wachno.